ida chung gavana ma Kisumu to nyicha wan gi jakom Raila Amolo Odinga kendo na winjo kon wacho ni maber ni ubro bedo piny mondo winjru. Mokwongo mbaka no bosego e yu kanyo to in ko ng'isi ni koro mondo iwe kom mar gavana ni bro winjo wach. Mtabi ngeni ana winjo ga wach. To wach boka aringago nikech poko luongwa weche goeko. Gavana ingeni bro yer mang'ada chiel. Bro bedo an, nyabedo Dr. Ron, onyabedo Dr. Willy, onyabedo Rosa Buyu, onyabedo Adumbwa Manyakach, Aduma, onyabedo be Dr. Ruth Odinga because mage jomo se wacho ni nyachu. To bo nyabedo kata mana Ken Obura nikech embe odwa chung. Koro miyo weche mag loso ni ng'ama chung kaka baba no wacho no. En wach moriti chieng' ma baba no bedo gi meeting, probably the meeting to ji go back to one what is best for Kisumu County. Lakini angeni baba en ng'ama ohero democracy. I am sure ni gima baba bro tim mata nyanyisi. Baba bro weji chung to laro ticket. To ng'ama yudo ticket no tema jopiny bro yiero bro gone kura. Nikech baba en ng'ama ng'e maber. Kata ma Senate kane olaro 2022 mokalo. Ne wan gi weche mang'eny, wachunga yecho, wachungi gi former women rep. And baba no wacho mani dhiuru e debe. Ang'e baba chunye ler. Kendo ang'eyo ni wach mar gavana ma Kisumu ni. To bro keto wa wachung wadhi e debe. To jopiny go kura tiyiero. To kwasetieko kura to wamosore gi Dr. Ron, gi Dr. Willy, gi Rosa, gi Ruth, kech magi jomosiepe ka. Nyaka MP maro ma